Komachielo en ni jaod bura ma kaunti ma Siaya Dr. Christine Ombaka osidho chenro mag tuke kata football tournament ma koro biro kawo thuolo mar dwe achiel mangima. Ka bende thoro maduong' mag tukego en chiwo puonj e wi kedo kod weche machalo kaka gamo iye mohiu e kind rowere mag kauntino, landruok kute mag ayaki kaachiel kod kedo kod kit lwenje mag udi e gwenge mag kono. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo gi ler mathoth e wachni. Football makelo ni en football mabo address gik mang'eny. Omiyo nyithindo gi thuolo mar nyiso talent margi e go mpira. Mar ariyo, wa address weche mag gender based violence mabe ng'eny e kor gweng' ka, kendo wa deal gi weche mag insecurity. Wayudo ka insecurity be ng'eny e Siaya ka. Mano jaod bura mar kaunti ma Siaya Dr. Christine Ombaka mamedo ni kopogore gi ng'iyo weche mag kethruok mar arita to kod rocho ratiro mag chwech, tukego bende geto tieko weche mag tiyo gi yedhe mamero ji. Koro nikech insecurity nitie kod gender based violence gi kong'o mang'eny, ageno ni project makao mar football mi bo golo nyithindwago e temptation madhi kuonde maricho go eko, mondo gibed nyithindo mabeyo, nyithindo ma future gi bright, kendo nyithindo man gi ngima maber. Agombo kabisa nyithindwa matindo gi kik yud temptation mar dhi weche mag kong'o kata weche mag mafundu kata kwelo kata timo timbe maricho nikech gionge gi gima gitim. To Ombaka no wuoyo e kinde mane gichako ayanga tukego e kar chung' od bura magem, kama coordinator mar agucho muom mar National Government Affirmative Action Fund kata NGAF ma ema siro tukego nyadendi Nancy Academy nosingo ikruok magin godo mar siro tuke makamago e kinde ka kinde. We have had a good event today, and the event was about talent search and talent nurturing for the young people so that we can curb the menace of insecurities together with drug abuse and gender-based violence in the county. As the National Government Affirmative Action Fund, we are pleased to fund this initiative so that we can be able to make our youths valuable and be able to make them work hard in talent and make sure that they grow their talent well. We have sponsored this program through the Office of the Women Rep, Dr. Christine Ombaka. Karo were kotelnegi gi Michael Lolo to kod Millicent Oduor orwako chenro no mokalo. Tournament mokelo ni konyowa nikech in the first place youth dhi bedo engaged, gidhi bedo ni gik moko ka drugs gidhi bedo mabor godo. Amedo go ne erokamano maduong' kabisa kendo med kelo gik machalo kaka magi. Watimo erokamano kuom Mama Christine Ombaka kuom kelonwa tournament ni kaka wan yudhe mondo kelwa machiegni kendo mondo oriwa kamoro achiel mondo mi wabed kamoro achiel kendo kwapuonjore. Wagone erokamano maduong' ahinya. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo.